Mama Phoebe katambe no yer wasome history books. Karobedo ni to pok no nyoli kora pani to koro in Gen Z ahinya. But apani Mama Phoebe Asiyo, for me, I don't watch adama loko matera njoka beth mugo wacho ni nyalo mi a page. I think Mama Phoebe Asiyo in the history of this nation is actually a full book. Mokwongo onyiso jo Kenya to give even young leaders, including especially the women. Nikare kain gi substance tinyalo kele okochuno ni nyaka kel reforms kore ka kikwa okochuno ni women nyalo mana biro leadership through affirmative action. Ginyalo biro through mainstream elections. Kiparo yiero ndalo mane Phoebe Asiyo yiero. To kisomo history mar Phoebe Asiyo kamora mora manotie, kamora mora manentiere oweyo an impact up to and including today. Gigo manotimo ng'eny mine mosebire toke pokotimo nyaka kawuono. Omiyo naparo ni o encourage there's been this big debate about 2/3 gender rule. This 2/3 gender rule katobedo ni wa supporte to mine karito affirmative action have some substance, nyise jo piny, nyise jok manyalo yieri, japiny nyalo yieri, okochuno ni nyaka chek. Onyiso wania ni kit chwech kende is what ma determine ni mondo ibed ang'owa, ni mondo ibed a leader. Kit chwech kende ni indichuo kata ni ng'ama miyo ni mane manyalo miyo ibedi. Omiyo ambaka thuolo ni mondo akaw kuyo mara on my behalf, on behalf of your family gi jo Uriri, actually gi jo Migori, mondo akaw kuyo na ne jo Karachuonyo gi jo Kenya duto kuom to Mama Phoebe Asiyo. Mama Phoebe Asiyo ndalo mano chako chono wan ne pok wadonjo into the but we draw inspiration. Nikare you can live for something makata kisewuok to jibiro parigo. Kendo wan kaka joma nie telo oweyo gi gimoro to kupo ni kawuono mak Nyamita unge e kom mar bunge. Kupo ni mak Nyamita bang 2037 osewuok e kom mar governor. Ang'o mibiro pare godo? Ke yonge gi gimi nyalo pari godo ndalo mani in office kare inono ka pien punda. Omiyo wago mos ahinya ne jo Karachuonyo. Erokamano ahinya. Apando ni Elisa ose dhi ahinya, ose dhi alanda. Wadong' mana gi